ema bende na ginyalo yude fungro ken mana ni modhi pod en mana kona tamala paga uchiel mana kaka ni ntiere lokruoge moramora okotimo kar moko doneno ka koro dhi Uganda nikech gik moko iwacho ni nengo mwandu nengo wuoth giluorore mana kotenre kod nengo mag modhi pachoka kawuono be chin tarik 14 dul mar April bende wageno ni dhi landonwa nengo modhi manyien ma bende wabiro bedo kwa tiyo godo e kinde thuolo mar dwe achiel mabiro. Lokruok mar nengo modhi kaluwore gi kaka chik nie ndio ndiko apano dhi chakore tarik 1 dwe mar 7 makata ka April Orlando to bei mopogore to okapani dhi bedo ni en gima dhi luwore kod chik nie ndi but kaluwore gi kaka uchumi chalo gimora mora beche luwore gi bech mo nikech mo itiyo godo kuom loso gik moko te ma watiyogo mo itiyo godo kuom matokni ma waidho ka wawuotho ting'eni transport gimora mora kalo kuom transport nikech mondo mogo wuok Kisumo Nairobi kukumirege mondo chop Kisumo nyaka wang'o idh matoka kata idh reru mano matieno setiyo gi mo mondo kata mattress wuog Nairobi ka kata gimora moro wuog Nairobi ka kadhi Kisumo kata wuog Kisumo kodhi kamoro machielo osetiyo gi mo matene ni ka bech mo dhi malo to bech gimora mora dhi malo matene ni ka nitiere inflation mar mo mar energy then inflation nendo dhi donjo e chumi e yore te ineno ka timore gara kara kanisa ma bech mo dhi malo to bei mar transport dhiga malo immediately koro kanyo Sirkal mar Ruto ok dhi hinyo oganda mang'eny especially joma nyicho dwa nokony manoluongo ni hustler jopiny man piny mayuto gi ne piny ma nyicho dwa nokony kande sani gidhinyore zaidi nikech moko dhi malo to bech gik moko te dhi malo chakre bech chiemo bech gik moko